ichwala kisebedo mbunge? Apa no do chal kod Okindo iwach mar somo. An achopo kuma antie nikech somo. An baba no to ka jahigni 4, mama ne jabedo. Koro ang'e gima somo en. Ta somo nikech ne konya, nan go sponsor moro mane konya, to jogweng' be ne konya, wede be ne konya. Kosomo emomiyo anya bet kani balos kod oganda YTV kanyisogi dwaro madwaro. To seche moko kan Ugunja kacha to iromo kod ji town hall kata ji 200 tipenyo ji adi moyudo basari tido ka less than 30% matingo bari. Koro iwuoro to pesa mar basari ndi kanye. Ing'eno Ugunja special constituency. Nikech Ugunja wachako bet kaka constituency 2013. Koro nyaka ne wabet constituency wasebet ko bunga achiel. Masani koro Nyasaye ncho konyo jo Ugunja bo bet kod waziri. Lakini wawacho ni waziri notiyo okatamra. Lakini tich do gipimo tija ng'ama chielo. Koro sani kwa dhi yiero manyien. Team manotigo cha mondo gibed aside mondo giwen team mabiro mondo opim waziri bandai notiyo, lakini dong nyabe nitie japiny manyatiyo mohinge mondo mi jopiny pogruok mondo gipim ng'ato sembe rombo ipimo sembe nyawadgi. Koro jo Ugunja sani wacho ni waziri notiyo wang'e gik manotimo, ng'at machielo bende obi mondo wane gima onyalo timo. Kadonjo wach mar somo no, ing'eni gweng' nyathi kadhi day school. Nikech sani nyathi nyado sling max 200 iwi 500. To kin go pesa to pod nyaido ne boarding. Masami nyathi ka mondo kinyi ka nyathi dhi school day school mano radio saga announce no thagre. Mano won nyathi ma dhi school gitiende dhi day school en ng'ama thagre makata ko apply basari to negi nyathi ma dhi day school en nyathi mathagre. Konya kwa nyithindo gite wanya konyo ginade. Kata ko kichulo full skill fees lakini wamiye gima nyabeti equitable. Madris nyathi ka nyathi yudo gimoro. Wanego share gi skunde. Wawacho ka wase chulo mar kama. Nyithindo nitie kuonde ma unego share gi skunde tiwa ran koro parent chulo sling 200 per week. Kata 300 per week mondo bed magi nyalo timo. To gigi nyatimre mana kwa believe kendo watimo gi. Koro wach ma skul na chungi motelo kabisa to bende ng'enyne king'iyo wach CDF, wang'iyo government, wang'iyo ngaf, wang'iyo governor to wang'iyo MP. What about jogwa mawan go igweng' ma Nyasaye okonyo, ma school okonyo, ma gin professionals? An Ugunja gima adwa loso education fund. Nikech CDF sani kwa neno bende kaka weche ne dhi bunge en gima inyalo gol. Lakini thagruok ma nyithindo lacking of school fees okudhi rumo. En gima dhi bet kodo kan nyaka chieng'. Koro jogwa man gi teko mopogore opogore kata matiyo e diaspora oko. Giwaber gi ma education fund, obed revolving fund, waket pesa kacha, wakao nyithiwa, tusamito nyathini kacha, to wabet registration sign ke nyathini dhi bet under 18 years of age of most of the time. Wasai ni nyathini kacha Nyasaye okonye, to beno dhi duoki gini, to bet revolving fund. En gima kata ka ZB we bet mbunge, to en gima dhi konyo ganda nyaka chieng'. Kendo en gima constituency moko nyaka kopo kuomwa kwa chake Ugunja. Koro Ugunja bet pioneer to wapuonjo colleagues ma kuonde mamoko to watime. To jaka skul modonjo to binanya share kodwa idea ni mondo bende ka chake Ugunja to chake ka skul to dhi na mbele kama. Ere kama na inya. Hakendo gada ini mesema